Hey, nyathi wa nyako. Iseloso gimoro? Hey, to mandese gi gichako rito e ndara sa adi ya? Eh, kaka ma liet. Ang'o nyisi ni adwa mandas? Eh, madam. Eh, to chako kwe. Mm. To baby ka ng'ara kawuono ya. Cham mandas itiek ya. Eh. Okay. Hata ka selfie kwa chama mandas. Selfie mane. Love birds. Love birds. Ok ago selfie moro ka. Koka donjo mar ariyo. Yainya. Sawa. Ok in bwenje kata ne picha ya. Hello. Hello. Ng'iyo picha, ng'iyo picha. In ang'o ang'o matimiga eh? Pile pile mandas. Ibiro ni bandas. Ikonya ka chulo rent e odni. Kata nyiewo chiemo in ibiro ibiro ni selfie, ni selfie, selfie baby, selfie baby. Mago to ang'o? To koro Bende boyfriend gi nyingi no, boyfriend. Mandas gi chulo rent wuok kure? Eh, kibiro iwacho ni baby akelo ni kawa ok mana kwanza mandas an manyiewo. Inya kelo na kata cake. Koro In birthdays ga kadha kadha onge gimoro mitimona ni boyfriend. Mandas ni nyiewo kata pi kube 20 liters. Koro in ne ne kumidhiye. Tiluongo ni ni boyfriend. Bende boyfriend with substance. Koro Iwacho ni Ang. Manyiso ni kikelo mandas to ok acham ga. Ing'e ni kok da kuno In chiemo isekelo na boy in with no isekelo na substance. isekelo na ga ang'o e odni? E odni yawa. Okay, an akelo appetite. Ka girlfriend an nigo to ok acham ya. Appetite. Ni tiluongori ni boyfriend na. Okay, in idwa nang'o nyathiwa? Boyfriend en ga boyfriend gi nying. Inya kelona kata cake kawuono. Wacho ni baby kawuono akelo ni cake. Rent bi konya chulo. Ok ibiro abira ni selfie selfie. Kamano In kende. in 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 en en chieng' mane ibi kata ibo luonga odi. Ah, ing'e ni hera en unconditionally. Ah ah selfies go romo kadwa. Koro ok idwa selfie koso ok idwa?